Ka wang'iyo Kithure Kindiki higa achiel koro bende onyalo wacho ni nitiere gigo ma seche moko jopiny ne geno mar mondo mi otim to nyaka sani waneno kapok otimo. Kanye ma seche moko e higa achiel wanyalo wacho ni mage ma pok otimo ma jopiny obed jogo mawuok masawa mar piny Kenya kata jogo mawuok e gwenge duto ma pacho kae nyalo wacho ni Kithure Kindiki kato pok itimo tema ne itime kaka jalup jatend piny kata obedo ni en mana jakonya mar jatend piny to mage wanyalo wacho ni kanye monyalo pull up socks mar mondo mi wamed neno ka jo Kenya nitiere kod riwruok kanyakla mopogore kod gino mano neno chon manitiere mano ganda dot moro ema ni miyo maino moloyo mamoko. Aneno ka Professor Kithure Kindiki di maber. Nikech aneno ka kaka asewacho okonyo ker tich, at the same time moriwo jo Kenya, at the same time okelo kwe ma siasa ji ok gore, okonyo push agenda ma broad based government ni. An adwa ni mondo aju mana Professor Kithure Kindiki no omed mana dhi kako dhi no. Ang'eyo ni jomoko ne dwaro ni mondo dhi o compete gi Rigathi Gachagua mobilizing Mount Kenya. But kane Professor Kithure Kindiki dhi timo the same thing ma Rigathi Gachagua timo, then onge gima ne dhi pogo gi. Iwacho ni kidhi ka gine ka ichako timori kidhi e chiro to yudo ka nitie janeko mokonyore duk to in ibiro kirwako suit, ibiro yudo ka ji odhi ochokore around janeko mokonyore dukni nikech janeko mokonyore dukni e gima unique. Okay, so Kithure Kindiki kanye odwaro popularity to nyo timo gik ma Rigathi Gachagua timo. Rigathi Gachagua timo gik ma ang'eni news wacho ga ni it's only when a dog bites guok dhano kokayo guok mane news guok koka dhano ke news. So nitie joma adwaro ni Kithure obed ka dhano madwa ka guok, but Kithure timo gima chik dwaro ni mondo tim. Kithure be timo gima dwaro ni mondo otim Kenya mondo otimne nade otimne Kenya. Kithure timo gik manyalo riwo Kenya, gik manyalo konyo jopiny. Okay, so ana feel ni omed mana timo mano kendo omed mana timo gi e yo motegno kendo kik obed gi luoro. And you see Professor Kithure Kindiki ineno gi kako tiyo gi joma ni under him. And office of the president kama kore ene deputy president no. Ingeni wan gi PS ma internal security ma Dr. Raymond Omolo manyo be en jatende kanyo gine internal security. And kan ineno relationship mane nie kindgi kindi chak ineno relationship manie kindgi sani Rigathi Gachagua kata kapok no wuok office tinno ka every other day ko dhi e press conference to nyaka joma ni e boye o blame for tich motame tiyo. Professor Kithure Kindiki tibro neno always kaniti kama ng'ato nego take responsibility to take responsibility, kaniti credit to share credit gi joge. Okay, so ana feel ni kata kaka oganda wa feel ni around him one more comfortable. Okay, nikech PS office gi kanyo en wuodwa pokwa winje no tam wuodwa tich. In fact omiyo opportunity mar tich. To nyaka sani wanyalo wacho bende nitiere challenge mora mora ma oyudo kaka jalup jatend piny. I feel mana ni joma go siasa mag village, siasa mag Rigathi Gachagua ema temo mondo frustrate Kithure Kindiki. But ana feel ni Kithure Kindiki en deputy president mar Kenya. Kenya duong' moingo masawa. So the more medo tiyo ne Kenya, the more ma joma sawa bro neno ni gin gi jatelo manyalo konyo gi riwore gi Kenya. Joma sawa go be gin mana joma riek, gin joma bro neno ni gi lu jatelo ma medo siko gi e bur koso gi lu jatelo ma bro konyo gi mondo gi riwre. Joma masawa gi ibro yudo ni gitimo hala kamora mora ma Kenya. So it is in their interest mondo gilu jatelo matriwo kargi gi jo Kenya. Ajanyiso ga ji ni an kadongo ne wan gi joduka